Erokamano kuom keto Ramogi TV kani ji adek mamoko owito ngimagi e kaunti ma Kilifi kaluwore gi koth mapek mamedo chue pacho ka maendi e koro chopo kwan mar jogo mosewito ngimagi e kaunti no nyaka 9. Maendi timore e kinde mar rawera moro majahigni 12 manotimo penj mar grade 6 mar KPSEA nowito ngimane bang' ot ruombore kuome saa 7 mar otieno. Kako machielo chenro mar manyo ringre ji 2 mane ulo yuero dhi mbele kaunti ma Kericho. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Kwan jogo mawito ngimagi kaluwore gi koth mapek mamedo chue pacho ka koro medore. Kae kaunti ma Kilifi ji 9 osewito ngimagi. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro koro kwa oganda ma Kilifi mamiechgi nie gengauri mondo mi odar piyo kaka nyalore. Nasikia matatizo hapo ni kwamba kuna mahali kulijengwa ile chemba ya kupeleka maji. Kwa hivyo nimeagiza maofisa wa Malindi Manispaa wavunje hilo chemba ndio maji yaweze kwenda. Matimore kinde mapodi manyo ringre jomoko 2 manoulo yuere kaunti ma Kericho. Kae kaunti ma Kitui e gweng' ma Muswani e ward ma Kiomethana rawera moro majahigni 12 nowito ngimane bang' odgi ruombore piny kane gini e iye saa 7 mar otieno e kinde ma koth mapek ne chue gwengego. And now it is becoming a reality that we need a footbridge connecting Sigowet and Bureti. Hilo nyumba ilikuwa imelala watoto 4 na kati ya wale 4 mmoja akaangukiwa na ukuta ulioanguka ndani ya nyumba na wale wengine 3 walikuwa wamelala saidi ile ukuta ulianguka upande wa nje na kwa hivyo hawakuweza kuadhirika. Na wakati nilisikia nyumba yangu imeanguka, mtoto mmoja akaniita, "Tata, nyumba imeanguka." Hebu kuja ona. Nikakuja kuangalia hivi nikakuta yenyewe kwa kweli nyumba imeanguka. Hao watoto 3 nikatoa, lakini 4 akakosekana. Nikamkuta yeye ukuta hii ilibomoka, ilimwangukia na ako chini ya hiyo matubali ilimkonga. Na naomba kwa serikali watusaidie juu hata hatuna mahali pa kulala. E kaunti mawajia, Gavana ma kaunti no Ahmed Abdullahi oyago midhiero manie gwengego nikech kethruok mar yore makoro mono gichwalo konye gwengego ma midhiero kwako ka kambi make oteko stima bade mawajia ogolo milome ne gidhi chako chiwone gi teko stima mana matin kaluwore gi onge mar mauta e gwengego bang' koth mapek weya paya ma gwengego ka koro okadhre. Barabara kuu yenye inatulinganisha na Garissa na Ichwelo ambayo inatuletea chakula na mafuta na madawa imekatika. Barabara kuu nyingine ya kwenda upande ya Moyale pia imekatika. Barabara ya kwenda upande Mandera imekatika. Na leo sasa naambiwa hata barabara katikati ya Garissa na Mwingi pia imekatika. E kar chung'od bura mathika e kaunti ma Kiambu, oganda osechako dar kawuok e miechgi kalore koth mapek masani chue. Kaloro nitie ni tuoche mikelo gi pi mochido kidek muoch e kinde ma koth mapek no kikore gi minyaga bang' odundu barore kalore gi oula makamano. Ninauliza tu council ambaye ama wa councilor akuja angalie aone ni vipi anaweza kusaidia, sababu shida iko kila pahali. Kila huko uwezi tembea bila ngamfuti. Sasa tunaomba wale MCA tulichagua wa Kamen Ward na governor na MP mkuje mtembee muone Kamen Ward vile iko. E kinde ma jokor chal kolwasi wacho ni koth mapek ne pod biro medo chue pacho ka oganda kori dwaro mondo bed motang kendo gibed gi ritruok makare e kinde ma piny owacho medo temo chwalo konye gwenge ma midhiero no kwako. Lidia Keyo, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jodak e gweng' ma Dongo Kundu, Mombasa